Take their kids to school nikech Weche moko nyakwar Ramogi en ni moko kuom jokanyo e sekta mar wuoth e pacho ka kawuok e kaunti ma Migori koro ywak mokalo koluwore kod medruok buche mag masira mag ndara ma osebedo ka timore e thurka ka bende koro gijiwo joriemb nyamburko mondo mi oluwre kod chike mag apaya kaachiel kod bedo ni dwaro nitie mondo mi sirikal okaw okang' mowinjore mar konyo e gayo masiche mag ndara. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, gi ler mathoth e wachni. Moko kuom jokanyo sekta mar matatu e kaunti ma Migori ka otelnegi kod jakom machon mar riwruok mar joriemb matatu e kaunti ma Migori George Jarieda wacho ni koro nyaka ket okenge makare mar duoko piny masiche mag apaya ma koro medre pacho kae. Rarida wacho ni jokanyo e sekta mar matatu kaachiel kod piny owacho nyaka koro bi mana kod okenge mar duoko piny masichego mag apaya. Owacho ni moko kuom masindnigi mag apaya koro ikelo kod jariemb nyamburko ka moko bende koro ikelo kod piny owacho bang' rem loso apeyni e yo makare. Inyalo nwang'o ka wan gi gechewa madhi kaka Nairobi ma en gi dereva achiel ema riembe kodhi kendo kochopo kucha ipange oduogo. Mago nyalo cause accident or lack of samoro tuo to oriembo e tuone no owach ni tema tema. Koro akwayo ni mondo mago gik maduto mondo wang'i mondo dereva bende obed very careful sama koro wachomo ni koro kwachomo kama rach mogik nikech nyithindo dhi yepo joma dhi join university be dhi join sani ka koro wakwa dereva ni mondo gibed very careful nikech ngima jowuoth moting'o ni e lwete nyaka mare wuon wuon be ni e lwete ging'i kaka ginyalo manage riembo geche giwe ni oh, aringa dhi Kisumu aduogi ago trip adek ang'wen wa stop mano mondo mi wanwang' matis to wacham pile. Bende komacho jakom machon ma joriemb matatu e kaunti ma Migori bende koro kwa derepe ni nyaka koro gibed jogo motang' kendo koro kik gibed kod haraka ka giriembo. Giwe haraka mar dhi gi gari speed nikech magi ma cause accident. Kaeto gi ng'e signs manie barabara. Gima kelo accident maduong' en koso ng'iyo signs, gima kelo accident maduong' samoro excess, gima kelo accident maduong' samoro ng'ato riembo oriembo otieno chako oriembo odiechieng' maonge change moro mitimo. Koro dwa ni weg geche bende oket drepe ariyo ma kamoro oseriembo odiechieng' to moro oriembo otieno. Jokanisa ma matatu e kaunti ma Migori bende komachielo dwaro mondo koro piny owacho koro duok piny nengo mar petrol ka giwacho ni medruok mar nengo petrol e pacho kae bende koro osemiyo ngima koro tek ma okalo. Kanyocha gine opposition nye gigo koko kabisa e wach fuel. Kawuono gin ema gin kanyo, ng'ato achiel omako fuel, ng'ato achiel omako finance. Please, sekta mar matatu kwayo sirikal plus un, manyuru kaka udwokonwa fuel piny mapiyo kaka nyalore, nikech kanyo un ema nugoye koko to sani un ema untie. Fuel be kosebedo ma koro nengone ni malo, wananchi hinyore nikech gimoro amora mitimo e piny ka en fuel, kosemede gimoro amora omedi. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Imedo winjo weche matu